Watch health policy mar school no en gima very important manyaka koro sani nyaka ng'e maber matut. Ncha oneno ka kantie headline e news ni almost 100,000 graduates ma KMTC okoyudo tich. Ama mono TSC kata sirkal kao absorb jogi to kelo jogi e school. Iyudo ka school is a community of 3,000. One nurse inyalo kawo gi TSC kata ja kawo gi sirkal titere school ka school wacho ni school makama kine level ni inyater nasa achiel. Koro mano bedo the first point of contact kantie issue moro. Kech en ng'at mabedo trained, en ng'at mong'eyo, onya kawo nyathino moter to the referring hospital. Kech almost everywhere nitie referral hospital. Koro apani health policy mantie kanyo no ema gima sirkal nyaka tim. Mabed go mong'e ni schools en special place mane gin nyithindo gin joma tuore, gin a very important thing e future marwa, nyithindo gi wanyalo protect gi nade. Nyaka wabed gi policy maketo jo health practitioners e school eti nyithindo manyako nyithindo kantie wach moro. Ko magi ma sirkal gi jopuonj nyaka bed piny ma bed gi policy manyalo tayo gi e weche ma health e school. Ato kinde ma nyathi tuo winjo bed ni nyathi ko chano tuo kama to winjo bed ni gochone janyuol immediately ko sirito school monitor mode. Janyuol seche moko ni mabor. In ka nyathini ni Migori, in Nairobi ka. Iwuok ka midhi mi organize madhi to ok en gima yot. But ka nitie ng'ato maneno nyithindo e school, ng'ano nyalo make decision on behalf of janyuol mako nyathi. Ka janyuol be seche moko ok en daktari. Kata kidhi koribo timo ibo kaka nyathi nitere e hospital. Nyabedo ni koro sechego saa osekalo. Koro the best thing en bedo gi ng'at machiegni manyalo take care of nyithindo gi ma trained mani machiegni gi nyithindo gi all the time manyalo ng'iyo nyithindo gi kendo nyakonyo gi. Adwanu mak na paro no gi kanyi ng'isa ni wakaw yoyo madundo to bang' yoyo mwakaw gi sani wang'e ni mana kase wacho ni kochakore higa mar 2018 nyaka higa mar 2023 nwantiere kod edu afya. Sani to bende nitiere kuma mar thieth ma jopuonjre tiyo godo e skunde.